Penj laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno. Seche ma wacho ga weche mag ngima en mwandu, samoro inyalo paro ni kapo nono ni wi bari mano koka intiere kod chandruok e obo kata fuoni mopogore opogore mane ka intiere kod chandruok. To kotenore kod lakteche ma wakelo e studio ka kare chandruok kata bedo kod ngima ma okare odhi matut kendo dhi malach mokalo. Kuom ranyisi chandruoge mag dang'ni mag paro. Mago bende kapo nono ni okong'i ti wacho ni nyalo kelo ni chandruok maduong' mapok nodwaro yudi. Mabende nyalo lokore mawuog bed dang'ni mar paro mochop nyaka kuonde mamoko. Emomiyo odiechieng' ma kawuono ne warwako daktari mabende nitiere kod lony mang'eny mokalo e weche mag dang'ni mag paro. Adhi miye thuolo mondo miyiso ni nyinge ng'a en laktar moa kanye, onya kanye kata wadonje twak achiel kachiel. Mabende en dang'ni mar paro jomoko wacho ni anxiety disorder. Machiegni daktari. Erokamano ahinya Ruth. Nyinga daktari Caroline Atieno Bonyo, anyaringa kojuach, atiyo osiptal mar Homa Bay County Teaching and Referral Hospital, kata Oasis Doctors Plaza ma Homa Bay. An daktari molonyo weche mag paro, gi dho ngere iluongo ni psychiatrist. Dr. Caroline, mana kaka nawacho ka wachako chendo ni ji mang'eny ok wach ga kata ok par ga ni dang'ni mag paro en tuo monego bed ni kawne maino. To waseneno jogo ma dang'ni mag paro otero marach ahinya. Kapok wadonje twagni mar main anxiety disorder, na wach mar chandruok mag dang'ni mag paro kokaw kata ka oketgi e yor oyiem. Tuoche mag dang'ni mag paro gin gik mapok omi pek mowinjore. To ging'eny kinde ka kinde wawinjo ni ng'ato dere, winjo ni ng'ato donje depression, ng'ato nigi tuo ma wiyo wilore, to gik mang'eny mosetim kuomgi to pod onge. Koro emomiyo sani wadwaro ni mondo sirikal bodonje mondo kony weche mag paro gi, mondo awareness mang'eny obed created, mondo ka ng'ato ng'eyo kata ka ng'ato neno ng'ama nigi symptoms machalo kamano tinyalo konye mapiyo piyo. Kwa were gi sirikal, wan kaka oganda nang'o gini mwanyalo timo kuom ranyisi kaka penj laktar, wakelo laktache molony kaka una mondo mi create awareness, wapuonjo oganda wa ni chandruoge gi nitiere to ok onego bed ni luwo yorno ponono ni gimoro muomi yore mag kaka iwacho ni jomoko dere no mano kende okeyo. Kopogore gi sirikal wan wawegi. Wan wawegi mwanyalo timo nitie gimiluongo ni self care. Self care. Kak self care ing'iyori ni ibed gi seche ma in godo mamari kendi, itimo gigo ma miyi winjo maber. Seche moko nego bed ni itimo exercise mang'eny, inindo maber, ichiemo maber. Ka in gi gimoro machando pachi timanyo jahocho moro ipimone to konyi kata mi solutions mopogore opogore. Ma kapok idwaro mondo mi ng'ato konyi in owuon ema nyaka ikuongi konyre. Ka wantiere self care ka daktari, nikech ing'e ni ng'ama neno chendo ni moro entiere kod chandruok to kong'e ni entiere kod chandruok. Inyalo ng'e nade ni entiere kod chandruok mag dang'ni mag paro in owuon. Erokamano ahinya. Nyadi mang'eny sama wan gi weche mag chandruok mag paro gi ok wang'e. In owuon ok inyal ng'eyo nikech ineno kaka ngimani dhi kaka pile. Gik moko dhi ni kawaida. Lakini jomoko mantiere aluora ni jogo midak godo kuonde mitiye kata kidhi kanisa kamoro amora midhiye, iwinjo ka jomoko ka ji wacho ni ng'ane kata ng'ane to tinde gik moko ok ber kuome. Tinde timo gik moko kawaida, tabia ne mapile pile mwang'iyo godo cha tinde olokore. Koro tek mar ng'eyo in owuon, lakini jomoko ema nyalo nyisi ni achiel kata ariyo ok obedo maber. Wadonje anxiety disorder ma en chandruok mag paro ma ikidienye mane to kwa wacho ni anxiety disorder ina. Kwa wacho ni anxiety disorder gin gigo ma chando pachwa. Mokwongo anxiety en gima ng'ato bed godo pile ka pile. Kine ka kine ka nitie gimoro midhi timo manyien mane pok itimo, tiwinjo ka chunyi chandore. Iwinjo ka ok iikori, iwinjo ka duno ni gwecho matek. Jomoko ni nyaka gi abdominal symptoms, winjo ka isweat, liet dwa negi, iwinjo kidwa ni dhi oko seche te. Pano kawaida gi anxiety. To koro bedo tuo, bedo disorder, komuoni timo gige gimone gitim pile ka pile. Anyalo chiwo ranyisi kaka samoro in japuonj, onego bed ni dhi e klas idhi puonji, ting'e ni klas kidhi tichung'e e mbele nyithi skul kata e mbele nyithindo mang'eny to ne pok iikori ne mano. Koro nikech anxiety ma in godo cha, iweyo dhi e klas kata iweyo tiji mar puonjono nikech koro ok inyal. Koro obet tuo, bedo disorder nikech omuoni timo activities gi mapile pile mowinjore itim.
wadog chien. Anxiety en gima ji thoro bedo godo odiechieng' kodiechieng'. Iyudo ka nitiere gimoro ma idwa ni mondo mitim kata ohala moro midwa ni mondo mitim, idwa ni mondo itim kata presentation moro tibedo kod anxiety. Samoro intiere gi nyasi onego bed ni wuoyo kod wendi intiere kod anxiety. Koro adwa ni mondo mi waduoke piny kwa kete gi dholuo. Anxiety en ang'o? Anxiety en dangni mar paro. Dangni mar paro. Dangni mar paro masti timore seche mang'eny. Kendo sama paro ni dangni ni tiyudo ka dendi bet gi symptoms ma inyalo ne. Iwinjo gik moko mang'eny ka timore dendi. Ineno ka liet chotni mang'eny, buok pong'i, adundo ni gwecho matek, iwinjo ka yweyo matek molo kaka pile, iwinjo ka in gi dendi otuo, gik moko ridore dendi, gik moko ok ni kawaida, gi symptoms mag ich, ikai, idwinjo kidwa ni ng'ogi mane gik mani ionge godo. Makwa kete yo machuok en dangni mar paro, mak mana ni en gima thothne ji thoro bedo godo kapo nono ni koro moni tiyo tijeni, koka koro wanyalo wache ni en tuo, makoro wacho kata ni anxiety disorder. Joma gima thoro bedo kod chandruok ni daktari? Chandruok ni ng'eny ji thoro bedo godo, lakini ong'eny sana sana kuom jogo mosekale e okang' matek ahinya. Ranyisi en kaka jogo mosebedo abused, say all forms abuses te, samoro ng'ato no orocho ratichi, samoro isekale gino maleti wito ng'ati moro mane tuo, retirement, gik mang'eny makelo stress e ngimawa. Mago duto nyalo miyo ng'ato bedo gi anxiety. Lakini sana sana anxiety oyudore kuom jok dangni mar paro ni dangni mag paro ni ng'eny sana sana kuom jok ma mine gi jok ma nyiri. Chuo bet ng'wono ne gi matin lakini gimbe nyadichiel kadichiel gibedo gi dangni mar paro ni. No mana matin. Ang'o matimore kuom joma nyiri kachiel kod joma mine manyalo miyo gibedo kod dangni mag paro mag kipimo kod joma chuo? Aparo ni chwech marwa kako chwewa wa jok ma nyiri. Chon society neno ni jok manyiri ok onego bed ni timo gimoro malich, ok onego bed ni giwuoyo kuma ji nitie, ok onego bed ni gichiwo opinion gi. Koro kaluwore gi mano gidhi gibet piny, giketore ni gin piny, ginonge gima ginyalo. Koro kochopo okang' ma idwaro ni mondo gitim gimoro mowinjore kata gigol opinion, gigol paro gimoro amora e yo moro, to gineno ni gin mano ok ginyal. Koro miyo gibet gi dang mar paro kata winjo ka chuny gi chandore kabisa to gichako neno symptoms mag tuoche mag anxiety. Ma gima timore ka daktari en ni joma wini kotere kod kaka wadongo, nitiere kama nosekete nyithindo manyiri, nitiere kama ok onego bed ni chope kata kama ok nyal chope, nitiere gigo ma ok onego bed ni timo kata monego bed ni timo. Macho ni nitiere kaka culture kata upbringing omiyo joma mine nitiere kod thuolo mamalo mar bedo kod dangni mar paro kipimo kod joma chuo. Ka wang'iyo jogo mantiere ong'ala mamalo ka waseyudo kata ni nyithindo manyiri kachiel kod joma mine, joma wuone bede thoro bedo godo kata joma chuo. Thothne joma chuo motimore nade kata joma wuone motimore nade? Jok machuo mana kaka nawacho ka, jok machuo mosekale gigo matek. Isekale gik moko ma ngima nitie isebedo ka in gi chandruok. Sana sana jok machuo chandruok magin go en ga mar koso pesa. Isekoso pesa kite mang'eny kata tich ok iyudo, isebet kimanyo to samoro ine maji jodala utegemea tionge gi pesa, ionge gi yo moro amora minyalo konyogi. Mani nyalo miyo ibed gi dangni mar paro kata paro masik chando pachi sate. Anxiety disorder. Obire yo achiel kamano kende koso bire kidenye mopogore opogore ma dhowe gi wacho ni types. Kapo nono ni gibire types kata mopogore opogore gin types mage to gibiro kod ranyisi mage. Types gibiro mopogore opogore nikech okang' ka kang' ne gi kare mabiro kelo miyo chunyi dangni kata miyo pachi dangni. Koro mokwongo achiel kuom type mokwongo iluongo ni generalized anxiety disorder, ma symptoms te wanyalo neno ka. Ina gi wari, gi chunyi sik chandore achana ne gik maonge, gigo mitimo pile ka pile. Samoro in daktari kata in japuonj kata gige tije wa mapile pile ka pile gi. Tije no chadi mamoni kata dhi e tich, neno ka koro dhi e tich no bet mana ka mizigo maduong'. To gima dhi timo ni malich to onge, luora. Luor ni gima ka dhi atimo gima chal kama
to ok dhi wuok mowinjore. Koro ibet gi generalize gimoro amora iluoro, gimoro amora chando pachi, gimoro amora moni timo gigo mokare. Mano iluongo ni generalized anxiety disorder. Adwa ni mondo midonjno matut Dr. Caro nikech seche ma watiere penj laktar ka ma en ga thuolo makende ma wapuonjo oganda wa ma wadwa ni mondo migini gini e yo matut e length ma clear. Iwacho ni general anxiety disorder en iluora luora gimoro amora. Imiyo ranyisi mar jopuonj ina tiere kod chandruok. Koro bende wanyalo dhi nyime kotendo kod picha ni ka tiere kod generalized anxiety disorder, weche mag fatigue inyalo pimonwa, weche mag ondo sate, weche mag chapni inonge kama itulia isiki chapni, difficulty in sleeping, ngato ok nyal nindo. Mulna magi duto te kaiti donji na matut mondo mi oganda wa yud kondruok. Generalized anxieties magi gin kaka symptoms ma ngato present godo. Iyudo ka in gi excessive anxiety and worry. Ong'eny seche te ino kinyal bet ni kori settle. Kamoro amora mibede tiwinjo ka gimoro ok dhi ni kare. Iwinjo ka chunyi sik chandre, ibet gi restlessness, isiki wuotha wuothi pace, ok nyal bet mi itulia. Iol in gi fatigue masate nindo ok bi sleep iwiyo wang' sate kata gimo sechwanyi malich oge to iwang' nikech kipara okang' midwa kale to gino boki korine iyudo ka iwang' sate, iyudo ka concentration ni tin, ok inyal bede gimoro achiel mitieki. Kasto iyudo ka in gi muscle dendi lit, iwacho ni hapa syndrome, kamoro amora rami to kidhi hospital ni pimi to ok yud tuo moro amora. Koro mano matiende in gi generalized anxiety disorder. Onge gima specific monya wacho ni anto mae gima luoro, iluora activities giko matimore pile e ngimawa. Gima daktari nyiso wakanya kwa Ramogi Ajwang' nitiere gik moko ma samoro timi to king'eyo ni nitiere kod chandruok, nitiere kod generalized anxiety disorder. Tiende ni hapa kule lit kata rema inikia gima mi dangni mar paro, isiki luora isiki tanga. Iyudo ka ok inyal nindo maber, iyudo ka ok inyal timo gimoro kikete pachi maber. Mano en ranyisi ni nyaka bede ni intiere kod chandruok. Opimonwa kata bede ni en olo mang'eny kaachiel kod del mojony kata del malit seche duto te. Mano en kidieny achiel mar anxiety disorder generalized. Miwa kidieny machielo kod ranyisi mobiro godo. Kidieny machielo iluongo gi ni phobias. Phobias gi dhuro, nitie social phobia, nitie moro iluongo na agoraphobia, to nitiere gi specific phobias. Koro kachako gi social phobias, gin jogo ma ok nyal wuoyo kama ji ng'eny. Mano timore manyadi ng'eny. Ukoni ni dhi tim gimoro, dhi wuoyo crowd moro, dhi gol presentation moro e crowd, to ok inyal nikech anxiety ma in godo ni. Iluora ni kidhi kuma ji to nitiego, to gidhi chako neno mana rach ni te, onge ng'adhi neno ber moro amora ma in godo. Koro ichako avoid, ichako wedhi kuonde machal kamano. Kata ka nomi tich moro ni dhi tim, tinyalo kelo tuo moro kata inyalo renduri gi wach moro mondo kik idhi e mbele ji. Iluongo ni social anxiety disorder. Iluoro ji kuma nitiere, ipondo ok idwa ni ji oneni hadhara kaka ji nenore. Kasto phobia machielo en specific phobias. Sana otimore ne jok ma nyiri. Iyudo ka ng'ato luoro kata olwenda. Ing'e adier ni olwenda ni to ng'e gima nyalo timo ni tiluore makineno olwenda to chieng' no ituo ma nindo ok inyako dhiambo nikech ni neno olwenda, spider. Jok mamono luoro spider, thuol to jite oluoro. Koro specific, nitie gimoro achiel makineno tituo, osemiyo chunyi gwecho matek, adundo ni gwecho matek, it sweat, gik mo chunyi chandore sate nikech neno. Ok en luondro. Nitie mar wuondruok ok apar. En tuoni, en phobia no. Iluore makendi iyudo ka ng'ani tuo ma dhi nyako hospital nikech no neno ang'owa olwena. Koro mano specific, nitie gimoro ma specific makineno to mi anxiety ni. Machielo na wacho ni en agoraphobia. Nitie jok moluora luora kuonde ma ipara ni goda cha to ka donje to onge kaka dhi wuok, kuonde ma escape ringo ka gimoro timore tek. Iyudo ka ng'ato ok onyal idho gorofa nyaka 10th floor ka koro wantie nikech oluor ni mach kocha odhi pache oseng'ise ni mach nyalo wuok e odcha to kako dhi ringo timore nade onge. Koro luor heights, oluoro kata hospital. Nitie jok moko dhi hospital giwacho ne gin ka gineno remo kata ka giwinjo mucho hospital to gibet matuo. Tuo ma gibet go en anxiety disorder, dangni mar paro ni. Kasto mago ne phobias. Kasto nitie moro miluongo ni obsessive compulsive disorder, in short waluonge ni OCD. Obsessive compulsive disorder iyudo ka ng'ato obsessed, intiere gi pachi kuoni mana ni gini emonego tim.
mae gima owinjore watime kinde ka kinde. Anyalo chiwo ranyisi gi kinde mane ji luoko lwetgi ndalo mar Covid. Nowach ni ji luok lwetgi, ji keep distance, koro ler didwaro hygiene kinde no. Koro jomoko nokawo bang' mano ji nobeto gi tuo mar OCD ni, obsessive compulsive disorder, nikech ne ging'iyo ni gitimo ang'o giluoko lwetgi, gimoro amora madhi gi chilo gidwa neno. Ka gineno chilo moro amora to giwinjo ka gituo. Gituo ma chilo no irritate gi kabisa, gik ma disorganized gin giketo gidwa no bed mowinjore, mochanore kabisa. Maka nitie pogruok moro amora matin to giwinjo ka gituo kendo chando pachgi kabisa. Mano matene gin obsessed, gichacha opong'o wigi, koro gitimo ritual, gitimo gimoro mondo oketgi giwinj maber kaka owinjore. Samoro ka en gin gi obsessed gi wach mar cleanliness ni, inyalo yudo kodiochieng' oluoko kata lwete dipar. Inya yudo ka ng'ama dichuo en koloso ot to kapet moro ma achiel cha ma fluffy ni odwano pange ma gibede line ma ko paro moro dhi kata matin to tuo chandore malich pache chandore. Koro mano gibedo obsessed, koro gitimo gimoro mondo kony obsession cha kik timre negi. Iluongo ni obsessive compulsive disorder. Wamake maka kanyo Dr. Caroline wadugo bang' thuolo machuok mokalo. Kare gini oken ga wuondruok. Ng'eni thoth ne wacho gacha ni ng'ani wuondre ni oluoro lwenda, ng'ani ketore ni gige ne ipango ma kaponono ni kata kikombe oketi to kaponono ni bad kikombe ochomo koni tachielo ochomo kocha, tineno mana ko chandore mokalo dwani mondo migir lwa line tier. Kare mane tuo en chandruok. En chandruok maduong'. Ero kama na nya daktari. Watiere kod kidieny machielo mar disorder, anxiety disorder. Samoro daktari bro medo leronwa weche mag kaka separation anxiety disorder. Daktari bro pimonwa kod moko mathoth kod ranyisi magibiro godo. Kikidhi mabor nyakora Mugia Jwanke Kisudi. Is Kalenjin your language of the heart? Then we have a sweet surprise for you. Wow, Sobetab Thai, a story of two hearts bound by undeniable love. A story full of secrets and lies that unfold into unbearable pain. Mama chininye, mama charusin, ako mama chagai muangine. How far will you stretch for the one you secretly love? Watch this heart-throbbing story, Sobetab Thai, only on Viusasa. Tugo koro eka iyo chacho. Participate. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimora mora ma Nyasaye omiya. Okawene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge ka mwaluoro bwana ochiel chunye no wakete pile wacha. Ni ane ngima Nyarkochia kod osiepene kachiel kod joodgi. Kata let ne jiere ya lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Kahero joma hero walo. Kahero ng'at manyisa gik moko. Nyarkochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Penj laktar kokalo e Ramogi TV, ngima en mwandu. Anxiety, luoro, dangni mar paro, chapni, ionge gi kwe, iol, dendi lit sate. Gigi gin tuoche makare onego bed ni neno ne laktar. Wang'eyo kata kidienje mopogore opogore mag anxiety disorders kata chandruoge mag dangni mag parogi kod ranyisi magibiro godo. Pod wang'eyo types daktari. Waseng'eyo kata generalized, mano ma general, wang'eyo kata phobias, mabende luoro gimoro, jomoko luoro pi, jomoko luoro le kaka samoro konyal dhi kata e game park nikech luoro ni samoro lego nyala kata ngame kaka ni pimono wacha gik mopogore opogore. Kachiel kod social anxiety disorder, ng'at ma ok dwani mondo mi oriwre gi ji. Wadhi kidienje machielo mar anxiety disorder. Kidienje machielo mar anxiety disorder iluongo ni post traumatic stress disorder.
ma timore kinde ma ng'ato kale okang' moro matek. Samoro ni ineno accident moro malich ma noyudi kata ne in janeno mane ni kanyo. To bang' higni mang'eny kata ndalo mang'eny kinindo to pod ineno mana kaka gika notimore. Ineno kaka joka notho. Ileko gichagi duogo di makibeto isiki neno gi mane wang'i. Matieni trauma mane kale cha koro miyo ibet gi kidang' kata gi chandruok mag paro. Iluongo ni post traumatic stress disorder. Magi gin kidienje mag anxiety disorder. Wan tiere gai generalized anxiety disorder, wan gi social phobias, wan gi OCD, obsessive compulsive disorder, wan gi post traumatic stress disorder, to mogik en separation disorder. Separation disorder nyadi ng'eny waneno kuom nyithindo matindo. Iyudo ka nyathini matin manosechopo higa 3 monego beni oromo dhi school, kata makoro nosewe kata laye kitanda nikech luoro ma en godo cha. Iyudo ka koro milestones gi odok piny kabisa. Ochako laye kitanda kano oseng'e chiemo kende. Iyudo ko chiemo tame odwani pidhe. Iyudo ka koromo gi ng'at ma rite cha caregiver ne kata min gi to moko kuome ti nikech oluor ni ng'ani dhi pogore koda. Kodhi e class iyudo ka performance ne odok piny kabisa. Matieni oluor, en gi separation, oluor ni dhi weya. Koro iyudo ko makore sana gi min gi kata gi ng'ata marite. Mani luongo ni separation anxiety disorder. Nitie luoro mar kigoli kuom ng'ama ing'iyo godo cha, tineno ni dhi hinyori, tineno ni dhi bet matuo, tineno ni gigi ok dhi kare. Be onyalo mako jomadongo bende? Jomadongo bo nyalo mako king'iyo gi ng'ata ahinya. Ing'iyo godo mang'ani gimoro amora kamoro amora untie kode, gimoro amora utimo kode, kosto koro koni ni igole kama ne intiere cha. Nyagini nyalo chando pache ma chunye dang'ne ma miye gi paro mang'eny mo obed ni en gi disorder no. Lakini sana to ng'eny kuom nyithindo matindo. Kuom nyithindo, thothne dhi nyaka higni adi kuom nyithindo, Dr. Caro? Thothne dhi nyaka higni 5 kuom nyithindo. Nyithindo ma higni 5 pod gin nyithindo ma ok nyal ng'eyo, mental part gi pok develop maber kabisa. Koro yudo ka nyithindo matindo below 5 years eman gi disorder ni. Yudo ka gin gi luoro, ogidwa ni wegi. Kasto seche ma nyathi chakre higa 1 nyaka 5 yudo ka bonding mar nyathi ng'eny kabisa. Yudo ko ng'iyo gi min gi kata ng'atno marite ng'eny godo ma ok odwa ni ipoge kode. Koro higni 5 kadhi piny. E kidienje gi duto te waneno kacha panic disorder, generalized, waneno kacha separation. Magi duto te mane mathoro bedo mang'eny, daktari? Mathoro bedo mang'eny en generalized anxiety disorder nikech en luoro mar gigo mang'eny. Gik mang'eny matimore alworawa mapile, matenore gi tijewa mwatimo, matenore gi daily activities, gimoro amora mitimo e ngimani. Iyudo ka anxiety ni moni, dang'ne mar paro ni moni timo gigo ming'iyo godo pile ka pile. Adwa ni mondo mi kaka koro jalony mosomo weche mag dang'ni mag paro, idonjnwa matut seche ma ng'ato nitiere kod disorders gi, onyalo bedo social, onyalo bedo mag phobias, onyalo bedo panic, post traumatic, onyalo bedo moro amora. Donje kodwa e obwongo mar ng'ato kata e dend ng'ato, system ng'ato, momiyo gigi timore kaka timore gi, ma ang' nokelnwa ranyisi mane waneno ka. Erokamano ahinya Ruth. Obwongo mar dhano en gima tek understand. En complex, wacho ni en a very complex organ, mok understand kako tiyo tek kabisa. Lakini gimoro achiel ni obwongo ni kata mana anxiety disorders kielo obwongo wakete mesaka to ok dineni ma anxiety kata mango. Koro obwongo ni nigi chemicals moko ma control. Chemicals gi onego bene gine level moromore. Onego bene moro achiel kuom giluongo ni dopamine, moro iluongo ni serotonin, gin chemicals modhuro. Koro onego bene gine level maromre. Nego beni ok ni moro dhi malo, moro dhi piny. Koro yudo ka sama ng'ato nigi anxiety disorder to chemicals gi gwenyore. Moro dhi malo, moro dhi piny. Koro miyo ibet gi ranyisi mag anxiety e dendi. Yudo ka koro sweat mang'eny, yudo ka dundo ni gwecho mang'eny. Gik moko ok timre kaka dendi owinjo bene ringo. Koro nitiere ka chemicals gi ok bet e yo maromre. Ema kelo gik mag anxiety disorder. Seche ma ng'ato nitiere kod anxiety disorder moro amora, kuom ranyisi kanyalo kawo mar nyithindo separation anxiety disorder, nitiere kaka gini nyalo dhi maroch gima nyathini e ndalo mabiro, kata kaka nyalo rocho ngimane e seche ma nitiere kode kapok ochopo, ka osekalo higni 5 kata kapok ochopo higni 5, manyalo mone kata dongo e yo makare, manyalo mono system ne settle kata bedo dhi okang' kaka dwarore ni nyithindo onego bed ni dongo.
Ero kamano ahinya Ruth, ing'eni nyathi onego beni entiere gi yo modongo godo chakre conception samo maki cha kako medo dongo nitie yore monego bed oluwo mowinjore to kochopo age moro kata ochopo higa moro to yudore gi obet gi separation disorder nyaka duok ngimane ma kawaida piny yudo kaka yore mar dhi school we dhi school ningech en koro oluor ne ko wuok odhi school tango duogo yudo kama magi owe kata mama gi odhi yudo ka milestones gige monego bed otimo kawaida nyathino wela e kitanda chon kapod tin yudo ko chako dok piny to dhi ma affect nyaka obongo gi kaka giparo yudo kaka giparo pogore yudo ka nyathi ja class 5 kata ja class 4 to moro ja class 2 to paro gi yudo ka ja class 2 ni paro ne ni piny kabisa moko winjore gi class koro madhi affect yore gi mag paro gi gik magitimo kaka winjore koro duoko gi piny kabisa ma eventually ma anya bende nyalo affect yore gi mag somo nikech samoro nego beni odhi e class machielo to nikech koro pachi ok tiyo e yo makare ok odonga kaka dwarore ang noroch kata gimane mar somo nikech kama nego beni ochopo kae to pod entiere kuonde ma samoro ok onego bed ni obede. Dr. Kara dwani mondo mocha kwang'ia ne ka kuom jomadongo samoro ng'ama dong tiere kod obsessive mane wacho no wacha kata entiere kod generalized cha kaka othoro rocho ngima. Sana obsessive ji mang'eny jomadongo mang'eny niga gi obsessive compulsive disorder iyudo ka kata office kama ji nitie iyudo ka odwani office pang kaka odwaro kaka owinjore kode mako biro yudo ka glass ni okiketo kaka ta mesa ni okobedo kama owinjore to tuo machieng no dwaro mana ni miesi kof nikech dende rame iye kae otuo wiye bare kabisa koro ji madongo jok madongo to nyalo affect yore gi mag tich onyalo affect ngima gi gigo matimore ngima gi mapile inya yudo kata kako relate kako wuo gi jok mantiere tich teknike jomoko ok dhi understand jomoko ok dhi ng'eni ng'ane nigi shida winjore ni mondo konye dhi wach ni ng'ani sungore kata ng'ani wuondore lakini kuom adier to en gi tabu modwa ni konye kabisa. Ero kama na enya daktari adwani mondo mi wachak wang'ie kidieny machielo mag disorders gi iyudo ka ng'ato entiere kod ranyisi mopogore opogore kaka ditang'onwa ranyisi ka del majonye dangni maparo dangni ma oko otulia entiere kod ranyisi gi onego beni ng'ato neno ranyisi adi koso kata neno kata achiel nyana onge ga gikwe kori wacho ni entiere kod anxiety disorder. En kamano na chako ka wacho ni anxiety jite bet godo kidhi timo gima ok ng'iyo godo kidhi timo gima ok kare winjo ka en gi dangni mar paro winjo ka chunyi adundo gwecho matek winjo ka liet negi kinde ka kinde to kochopo kama koro gigi e moni timo tich ranyisi kaka na wacho ni inja puonjo nego bene dhi e class dhi puonjo to koro chopo kama koro ok nyal kendi manyo gimoro miwuondri go mi wacho ni anto mai makora de timo to gimumone de timo en luoro mane in godo chakoro bedo ni entuo o affect activities gi mapile daily activities omoni timo gimano nego beni owinjore itim to kori weyo I avoid intention iweya chuth nikech iluor ineno ni gik moko dhi timore idhi wich kuot idhi yudo wich kuot gik machal kamano. Mulna weche mag lek maricho recurring nightmares mulna kama na flashbacks kaka mae na wacho ni nitie post traumatic stress disorder gima nineno cha nineno accident moro nineno gimoro katimore ni marach koro samini ndo gotieno tiyudo ka in gi recurring nightmares giga kabiro kaka ni nene cha picha mani neno mane rach mano buogi cha obiro ni gotieno mo otami nindo yudo ka in gi flashbacks yudo ka dendi lit iwinjo kituo in gi yweyo matek yudo ka sweat yudo kidwa nyaka dhi oko matin kata maduo nikech trauma mane neno cha gika duoga sana kaka jogo mo odhi undergo violence awach ne nyathi tin ng'ato rocho ratiche sama pod otin cha gini biro chande ka ok owuok kode ka ok otimne counseling to kako mendo dongo gini biro bet kasik biro ne sate osiko bet gi flashbacks osiko bet gi nightmares muchop kama koro kojal wuoyo gi jok machuo nikech gichasik biro ne kinde ka kinde koro flashbacks nikech post traumatic stress disorder panic attacks yudo ka nitie jok moko mobeda beda ibet ni timatima gigi tiyudo ka chako yweyo matek liet negi gik moko chako timore dendi ma kawaida
Iyueyo gigo pulse respiratory rate bedo malo, iyud attack ma otimore en attack kaka ng'ato yudo asthmatic attack. Nitie gik miluongo ni apoya nono tiyudo kosechako lal. Kasto nitie irrational fear and avoidance of ambulance objects. Mae mana wacho agoraphobia. I avoid situation mipani mato koro kanyal. Ok idhi okang' mowinjore kane ji dwa dhi kamoro kata kanisa. Inisedhi kanisa no ma obungo ni usekoni kanisa ne gimoro nyalo timore marach to kaka dhi onge kori wedhi dhi kanisa no. Ini paro mana gik ma maricho iluora kinde ka kinde. Luora tanga mano ranyisi mar tuo anxiety disorder. Ka ng'ato wacho ni ochikore koneno lwenda ng'ano kuondre ng'ani nyalo bedo kod chandruok. Ka oneno lek maricho kata paro gima notimore ndalo mathoth mokalo ng'ani nyalo bedo ntiere kod chandruok. Kiseneno ranyisi gi en ang'o monego bene timo? Itere ir laktar koso? Kitere ir laktar dhi timo diagnosis nang'o? Idhi pime nang'o mondo mi wach ni maa e chandruok ma entiere godo to e tuo ma entiere godo mondo mi eka many thieth. Kik idhi mabor nyaka Ramogi Ajwang' Kisudi. The August school holidays are approaching. After a busy school term, it's time for a break for the kids and for you. Let the little ones enjoy the sandy beaches while you relax during this break. Come explore and create unforgettable memories in Mombasa from 16,000 Kenya shillings for a 3-day trip via SGR. Take a dip in the ocean, soak up the sun as you witness breathtaking sunset views and explore the coastal trails while the little ones indulge in endless kids activities from 21,000 for a 3-day trip via SGR and 35,300 while flying. Malindi promises the family a blast with many kid-friendly activities and the opportunity to indulge in some well-deserved relaxation from as low as 25,000 Kenya shillings when you take the SGR route or fly down for only 34,500 Kenya shillings for a 3-day safari. Book your holiday now and pay in installments with View Travel's Lipa Polepole option. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254 to book your August holiday now. View Travel. Dream, explore, discover. Dial *487*3# to get this song. Teacher Beach, kocha kore sangwen wakelo ni ngoma mobedo pay design makare. Ramogi TV biro kanyakla kachiel kod Ramogi Radio kama bende stima riwo record P. Yawanya wauntie kikubed mabor nyakoro mgenye nkech kai ekumi yudo gik mamit kabisa Ramogi Night this. Roma ni ninja the entertainer wajon maintain your position. Idi yuda kanyoki ka fire gudi local instrumental wawachoni kete manaka. Teacher Beach ka Teacher Beach sangwen otieno. Nimeunda serikali ya kuunganisha Wakenya. Nikasema Wakenya wote waungane ndani ya serikali ya taifa letu la Kenya. Tuweze kushughulika na mambo ya maendeleo. Jatend piny William Ruto siro yiero jo ODM e sirikal mare. Kako machielo idwaro mondo Kalonzo Musyoka obed jatend kweth maketo piny owacho tesre. Pesa tete michoko Kenya 70% dhi chulo debt. Koro yudo ka mano e tich mokwongo ni ere kuma dhi yude bilion 150 mar tiyo kete budget. Jolonye weche uchumi oyango ni John Mbadi dhi bedo kod tich matek mar chiro uchumi ma Kenya kaponi opuodhe obedo jatend migao mar omenda. Kusema ukweli ule askari alionekana si mara moja si mara mbili. Hata nyi watu wa media kuna mmoja wenu alianguka kwa mkono yake.
Kwa nini waseme hakuna evidence ya kumshtaki mtu kaa yule? Anyuola joma ne owito jogi e kinde ng'anyo ywago pek yudo ratiro kalure kod buok mibuogogo joneno. Penj laktar kokalo Ramogi TV wawacho ni ngima en mwandu, anxiety disorder. En chandruok dangni mag paro ma ionge gi kwe, ionge kod ok inyalo wacho ni en ang'o machandi, tineno ka gimoro chandi. Nyalo bedo nitiere gimoro miluoro ma timore sechego kata mano timore chien ma bende daktari nopimonwa kacha. Wantiere kod machielo bende miluongo ni separation anxiety disorder ma bende thothne en othoro mako kata hinyo nyithindo mantiere buo higni 5. Daktari, ng'ato neno ranyisi gi obiro iri kaka Dr. Karo mondo mi ing'iye ane, ipime ane, mondo mi ne ni entiere kod chandruok mane, to kapo nono ni en anxiety disorder onyalo bedo kidienye mane. Itimo ga diagnosis now. Pero kamana ahinya Ruth, diagnosis ng'eny tuoche mag paro kata tuoche mag obwongo onge test mitimo. Ok ibibiro ira tagol remo atere lab mondo dhi pim kata go wino picha kata timni test moro moro mitimo ne tuoche mamoko. Ng'eny tuoche mag obwongo kata mag paro nitie criteria mwatiyogo. Kibiro tikona ni magi lakini gima nyaka wang'e nyadi mang'eny tuoche gi wan wawegi kwa wan kodgi to ok dwa ng'e. Ng'at machielo ma wacho ni Ruth tinde aneno kama timi, tinde we timo ma, kuri biro gi ng'at machielo ma kendo en ng'at no ema biro kata ko ne owinjore idhi seek advice kata idhi hospital mondo dhi cheki ane. Koro seche mubiro gi ng'ani mondo cheki to okwano symptoms moseneno, wacho ni tinde aseneno kotimo ma kawaida magi matindo we timo, to imbe ko pinji tinyalo nitie achiel ariyo minyalo wacho ni matine timore na matine mona timo kama. Koro kaluwore gi symptoms ni wacho kata gi ranyisi minyiso wan kaka dakteche mag paro kata psychiatrist wantiere gi buk miluongo ni DSM-5 Diagnostic Statistical Manual ma wang'iyo symptoms miyudo to waketie criteria ma kiyudo symptoms maluwore gi generalized anxiety disorder to wamiyi diagnosis no. Ka en mar separation mana kaluwore gi kaka ne wacha. Koro onge test mitimo, onge picha mora mora migoyi nikech na wacho ni tuoche gi mako chemicals mag obwongo. Chemical en gima ok inegi wang'i. En gima chalo mana yamo kata machalo pi. Koro ok de gineni kata go picha tidhi yudo ko obwongo ni sawa. Ti tuo mang'eny kendo idwaro kony. Koro watiyo gi symptoms kaka ni lero cha to waketo wapimo gi kaka no sendiknwa e manual wa to wachiwo ni diagnosis. Kotenre kod picha ni mar social anxiety disorder risk factors kata jogo mantiere kod thuolo mamalo mar bedo kod kidieny ni mar anxiety disorder. Dr. Kara ni mondo miwuothe kodwa kaka tipimonwa gimomiyo jogi kata jok mane oneno gweche machal kod magi nyalo bedo kod kidieny ni mar anxiety disorder. Inyalo chunga ka seche ma wawuotho kidieny. Picha ni wuoyo kuom social anxiety disorder mano wacho ni en tuo mar bedo mar luoro ji. Iluoro ji kuma ji nitiere. Kaka koro nyathi manyako ni onego beni otimo tich moro. Tineno ka jomoko observing others with sad. Gilete, owinjo ka chunye lit, owinjo ka en marach. Iyudo ka ochako paro ni ne nitiere gi gimoro manochande. Koparo apara ni gima nokale chane litne. Tiyudo ka ok onyal wuok kata kuma entiere, o isolate, opondo. Early traumatic event, gima notimore ne kane pod otin. Samoro childhood ne kaka nokale ne tek. Koro iyudo ka kama nokale ne chande. Parenting style, kaka wakelo nyithindwa, kaka nyithindo bedo brought up gi caregivers wa. Iyudo ka duogo chando ng'ato badai. Miyo bet gi luoro, bet gi low self esteem. Owinjo ka en piny ma en ok onyadhi kuma ji nitiere. Kuom ranyisi ka jonyuol otimang'o parenting style manyalo mi affect esteem mar nyathi. Sana parenting style gin jonyuol maonge. Jonyuol absent parents. Iyudo ka en onge, odhi e tich, odhi e seminar, nyadi mang'eny weyo nyathi gi caretaker ne. Koro iyudo ka tek ma kochopo samo winjo obed maduong' ka otim gimoro, iyudo ka self esteem ne ni piny. En piny kabisa ma en onge gimo onyalo timo. Seche moko watiere parenting kanyo nikech thoth ne ka apani chandruok thoro ga bede. Jonyuol ma samoro thoro mur ne nyithindo, thoro tiyo kod dhok ma ok kare ne nyithindo. Nyithindo
awacho ga ne nyathi kosechopo higni 10 to mano ng'ama nung'ongo. Kidwa gone koko, idwa chwade, idwa timo ne gik ma ok owinjore to ok ikonye, imedo mana hinye, imede trauma. Nyathi mosechopo higni 10 en ng'ama nyalo bet godo penti kone ni magi ma itimo e yo ma ok owinjore, nyalo timore nade, nyalo lok. Tiyudo ka jonyuol gone nyithindo koko, gichwado gitimo child abuse. Imorne sate. Kaka nyathini biro bedo. Miyo dok piny, miyo kako nego beno self esteem ne dok piny, miyo ok onyal timo gik mowinjore kata ok onyal bet gi chir mar chung mbele ji kata mar chiwo wach moro. Kasto gi isolated upbringing. Iyudo ka ng'ato en okete mana kama usiko pande apanda. Sana ute mwagero sadene. Yudo ka nyathi en kaka nodonje i gate molorne, okia gik matimore oko, gin gidake ot sate. En isolated. Koro dongo kong'eyo ni ji onego beni bet kama otimore nade, kama opondo kata kama oumore. Koro yudo konge gi chir mar wuoyo gi kuma ji ng'eny. Kodhi kama ji ng'eny tiyudo ka chir no onge godo kabisa. Kasto nitiere brain structure, wacho ni chemicals, brain mae obwongo watu, nitie chemicals ma control obwongo gi, gin gik ma ok nyal neno. Koro yudo ka moko ni malo, moko ni piny, miyo ibet gi luoro mikiata ni no akanye. Kasto mogik gin kiparo ji. Societal expectations. Society dwaro ni mondo itim dwaro ni kisechopo higni machielo gini mo tisetimo gik ma society contribute sana ne weche mag dangni mag paro. Koro iyudo ka isechopo higni 20 kata 18 onge kata ng'a osepenji nyingi to society to dwaro ni mano timre na. Koro ineno ni kare ata kora ng'a rach koda, ang'o miyo ji ok wuo koda, ang'o miyo ji ok nena na ber, ang'o miyo ji ok nena ndisore. Koro ibet gi social anxiety ne ok idhi kuma ji nitie nikech ineno ka nitie gimoro marach kodi. Kapok ibed daktari, observing others with sad ni kikete e yo ma full en ang'o to thothne ere kaka okelo ne ng'ato anxiety disorder mwawuoyeni. Sad and separation anxiety disorder e yo machuok, yo mabor. Separation anxiety disorder. Koro mana mar nyithindo mano wacho cha, nyithindo moluoro ni kik pogi gi jonyuolgi kata kik pogi gi caregivers gi. Genetics mako kama duong' kabisa. Achiel kuom gik makelo anxiety disorder kata tuoche mag dangni mag paro ka nitie e family u, nitie ng'ano mane ni godo, iyudo ka owuotho mana kaka tuoche mag sukari gi pressure, tuoche mag anxiety ki be wuothe e genes gi. Erokamano daktari. Erokamano. Ka ng'ato osefwenyo ni nitiere chandruok gima duong' gima Dr. Caro nyisowa ka ni tem matek mondo mi ine laktar molony. Opimonwa ni thothne onge test midhi timo, onge picha midhi go, onge masin midhi ketie mondo mi ng'e ni nitiere kod kidieny mane mar anxiety disorder. Mak mana ni kotenore kod go mbaka ka kuwuoyo. En mana gima daher mondo mi daktari nyalo siro kata nyalo kwera kanyo ni ka pono ni jomoko sik nyisi ni eng'ane ne in ga kama to tinde in kama kata ber kichiko iti nikech moro gi observe kata giseneno gimoro ma ino wuon pok ineno. Koro ber kwa chiko ito ne jogo mamoro nitiere machiegni kodwa koso. Ber kabisa Ruth. Nyadi mang'eny ji kawo kanono gik ma ng'ato wacho. Nitiere jok ma wacho mar adieri, lakini ng'eni piny ka be ji opogore. Nitie jok ma dwa enjoy kata jok ma dwa ting'isi gimoro mondo iwinj marach. To nitie jok ma kiwinjo ka ng'ato achiel wache kawuono kiny ng'at machielo chako nuoyo. To jogi bokiare be gimbe gikie samoro gineni mana mar muda matin to gisewacho ni gimoro kamoro nitie ma ok dhi maber. Winjore imany laktar kata imany jahocho mondo ikone ni asewinjo kiwacho achiel ariyo adek kuoma dibed ni chal nade to umi paro, uriworu e paro. Isewuoyo gi jatuo ma itiyo kod template ma untiere godo mi classify ni ma en separation sad kaka ni wacho nwacha, samoro en mar society, samoro en phobia kaka ni pimo nwacha. Pimna Dr. Caro ni thothne gigi thiedhoga, ponono ni thiedho gi nang'o? Thieth nitiere Ruthero kama naeny. Thieth nitiere gin sane wadwane wawuoyo kuom wachegi. Wawuoyo kuom gi mondo ji ong'e ni ok en gire mare manonyuole godo. Nitiere kony monyalo yudo. Thieth nitiere yore mopogore. Ka intie yo ma koro isechopo marach kabisa wacho ni isebedo severe ma ok nyal wuok kodi, waketie yath. Yedhna wacho ni tijgi en keto chemicals ka oduog kare mondo giduog maromre mondo inyal wuoyo kaka owinjore, inyal yudo chir mani ionge godo cha nikech chemicals ka ema ne miyo chir cha wuok. Koro waketie yath. To ka pod ber ma koko chakore to nitie counselors waluongo ni psychologist.
ginyalo wuoyo kodi gikoni ni mae timo kama, iluoro gimoro inya ketie gino mos mos, kiluoro idho grofa inya ketie idh grofa mokwongo idh first floor mos mos iketo ni gino mos mos, kiwuoyo kiluoro wuoyo mbele ji inya chak ni gi ji 2 idhi e ji 3 idhi e ji 4 michop koro hiyo dichiel. Koro ng'eny tich mang'eny gin joocho gi matimo iluongo ni psychotherapy. Joocho ema timo nikech nitie samoro pok ochopo kama rach momoni timo gige gi mapile. Koro romo gi jogi gikoni different strategies, interventions magin godo, moro ka moro nitie gi yore minyalo konye godo. Kaka generalized anxiety disorder cha inyakoni ni ipang gigo mi iluoro tichako iketo kod iromo kod gi mos mos michop kama koro ing'iyo kodgi. Koro a lot of work tije mang'eny counselors timo, to kochopo kama koro kinyal kata express nyal lero ni tuo na chal kama kama, to wakuongo chaki e yath medication. Yath nitiere mamiyo chemicals ka bedo balanced kasto koro itimo ni counseling. Pimno mana mati Dr. Karo, yedhe gi gin yedhe ma ng'ato biro muonyo ngimane duto te koso gin yedhe ma ipimo kotenore kod pek mar disorder ma ng'ato nitiere godo? Erokamano ahinya Ruth, yath ok awach ni ng'ato ok bi muonyo ngimane te kata ok obiro muonyo, luwore gi gima nokelo anxiety ni. Kaka mar genetics ka, genes ka nie dendi, ok wanyal gologi, ne onge yo moro amora mwanyalo gologigo. Koro iyudo ka jok margi nie family to kwa keti yathen mimo biro muonyo nyaka chieng'. To ka mari nokel gi maybe a traumatic event, ni kale gimoro marach, se bet gi stress, ng'ati moro tho, retirement, gik mamiyo wa stress kinde ka kinde gi. Mano to kaka imuonyo yath bang' ndalo matin, sana sana dhiga dweche 6 to wachungo yath to wang'iyo ni tidhi nade. Wawidho hold yath to wang'iyo ka ranyisi kanyalo duogo, kochako duogo to wachako yath kendo. Seche migolo yath ng'ato yath nena gima itimo mos mos, koso itimo dichiel ni bang' dweche 3 to koro ing'ade mondo i observe kata ing'iyo kaka ichalo? Yath yedhe gi nikech gin gik madhi obwongo, ok gin yath minyalo chiyo kaka yath malaria mimuonyo ndalo 3 titieko. Tijgi bok chak tiyo immediately. Gin yath ma kichako muonyo bang' jumbe 2 kok inyalo neno pogruok. Koro sami golo gi bok gol gi dichiel, gin gik me duoko piny mos mos. Wacho ni watepa. Iduoko dose piny, iduoko kaka imuonye, kane imuonye didek koro iduoke imuonyo diriyo machop kama koro dendi nikech nodhi ong'iyo gi dendi. Kigole dichiel tinyalo kata lokori janeko. Koro igole mos mos ma dendi dok ni koro ng'iyo maonge yath. Nyalo parona mana matin kar self help ka en ng'ato konyore e yo mane? Self help tiende ni self care. Matiende ni onego beni in uwuon iritri, iyerri, inyisri hera mokwongo kapok jomoko timore nade weri. Nyadi mang'eny wan ok waherre. Ranyisi en kata kiyudo giri moro maber, iyudo tiyo, iyudo pesa, in pesa no idwa mana pogo, moko dhi school fee, moko dhi kuonde mopogore opogore, to wiwil ine mitiyo kendo itiyo dweche ndalo 30 e dwe. Kata mana ng'iore ni kata mana soda chupa achiel iyudo ka tekne, kata chai kikombe achiel. Koro nego beni nyisori hera in owuon kitimo gik mopogore opogore. Achiel kuom gi kaka ng'aneno kane ji self care, osomo book, imeditate, iwuoyo kendi, iwuoyo e kiyo, iluongo ni self talk, itimo exercise, ibet gi nindo moromo. Ok inindi seche 2 titieko. Ka ber nego bende wanindo seche 8 24 hours. Ichiemo maber, ichamo balanced diet. Ok ni chamo balanced diet ok tiene ni ringo junky food, ena balance gigo mabeyo. Ibet gi idhi manyo counselor therapist, seche moko idhi adhi hospital, idhi manya ng'ato, iwuoyo godo ipimo ni kaka ngimani chalo. Koro self care gin gik mwatimo mana miyo ngimawa bet maber. Physical activities, exercise, itimo exercise kadichiel, iyueyo, iyudo time mi relax, idhi e kanisa, ilemo, imeditate, gik modhuro kasto koro miyo nyalo anxiety ni nyalo dok piny.
Hapa ni kanyo kamiwacho no thoth ni adiero kwa erore daktari. To kwa wacho piny cruel, dhano bende cruel, tene nitide dhano nge kata gi era machon cha, yudo ka piny gik mang'eny gowi, ma ino wuon kokiritori kokierori, tinyalo bedo kod chandruoge ma wawacho gi mang'eny. Omiyo gima daktari wacho ni kaber, samoro bende jipende, yuda thuolo yue, winja maber, iji appreciate, tapa ni nyalo konyi matin. Daktari wang'iye ne yore mwanyalo geng'o godo anxiety disorders gi. Bechiri mwanyalo geng'o gi godo. Kaka mag genetics, to ni wachena kacha ni gini nitiere dendi. Traumas, gik matimore e kit ngima ng'ato moro kinyal control, ipo mana kano timore. Anxiety disorders onge ng'ama yiero ni mondo bed godo. Koro ok gin gik ma inyalo geng'. Lakini nitiere gigo ma inyalo tim mondo odwoke piny. Achiel gigo gin kaka self care mana wacho ka. Kiwinjo ka idwa dhi timo gimoro, ranyisi en mar idwa dhi wuoyo mbele ji, tiwinjo ka in gi luoro no kuomi. Inyalo dhi kamoro itimo breathing exercise, iyweyo oko, mi winj ki relax maber, kore dhi adhi itimo presentation. Itimo exercise sate self care tips kate mana wacho ka. Mago miyo duoko anxiety wa piny, lakini geng'ruok to onge, unyalo mako ng'ata. Kapo kwa tie, kwa neno kimia ka focus on what you can change, ket maino e gigo minyalo loko, mokinyalo loko kaka genetics to weri godo. Wamulka matin kapo kwa tie kwa tuwak daktari. Magi gin gik moko mag self care mano wawacho ka. You focus on what you can change. Gime nyalo loko, nitie gik moro masa moro chando pachi, to it is beyond your control. Onge gime nyalo time. Koro minyalo timo cha mitim to you are perfect. Itime mo winj ni koro mata timo moroma. Stop and breathe. Kini timo gimoro tiwinjo ka koro omuomi. Uyieni yweyo, ikaw break matin, ichaki dhi mbele. And then figure out what is bothering you. Seche moko kimoro chando pachi tikia, gik moko dhuro mane koni, koro bed most focused. Ngeni mae, gigite, mae ma chanda kasti chak manyo, solution e manyo. And then focus on something less anxiety provoking. Tim gima ka itimo to kidhi winjo ka in gi anxiety mang'eny, oduoko anxiety ni piny. Ma gin gik mwanyalo timo. Gin gik mwanyalo timo. Pono ni ng'ato nitiere kod anxiety disorder to onge gimotime. Enena kode, no dila kode pile, tenena kode. Onyalo rocho ngima ng'ato e yo mane daktari? Ka intiere gi anxiety disorder to onge gimitimo, odhi duoko functioning ni piny. Okibitiyo maber, odhi interfere gi tiji, odhi interfere gi social life ni kaki wuoyo gi ji, kaki interact gi ji. Inyalo yudo ka koro chopo kata kama kanisa kori weyo. To kanisa ng'eyo nego bende wadhi mondo medwa jip ma spiritual nourishment. Iwinjo ki umedo jiwi seche te. Koro nego bende anxiety disorder kiwinjo kamora mora ka entiere kata kobiro titemo timo activities mondo kik ochopi kama chal kamano. Pono ni ng'ato gombo tudore kodi Dr. Caro, inyalo yudi kanye kod namba ni mar simu kinyalo miyowa? Iyuda hospital mar Homa Bay County Teaching and Referral Hospital. Seche ma ane yweyo kata mane live antiere Oasis Doctors Plaza Homa Bay. Namba na mar simu en 0724261869. Nyalo nonwa kiye 0724261869. Ero kama na inya amor mokalo kenda duoko niro kama nuko yudo thuli biwagoye mbaka e chenro makama gageno ni dichieng machilo kendo kwa luongi tibo biro kabisa kikiol kodwa kabiol ero kama na inya e chenro no duto te twagno duto te ang'o miya e godo kaka wapidho nyithindo kaka wa raise nyithindo nyalo miyo gibedo kod disorders kaka ji odak e ot ka nyalo miyo nyathi dongo kantiere gino masamoro biro miye chando kenda luma nyime kata post trauma gik moko ma richo masamoro timore family mawahero kata moko wahero nyalo miyo nyathi bedo kod chando kata mana joma dongo maduong' moloyo daktari wacho kacha ni kifwenyo ni nitiere chandruok to tem matek mondo mi iyud kony gini kik dhi adhiya ka ok ojole ka ok orese maduong' moloyo self care self love inowuon nyaki herri inowuon nyaki ritri inowuon nyaki duok ne erokamano ne inowuon kaito bende nyaki kaw thuolo mondo mi bed mang'won ne inowuon kiyweyo kiolo ikaw thuolo mondo mi itim self evaluation ing'e ni gimani dhi nade gimani chal nade kiwacho weche mang'won ne inowuon to maduong' moloyo inowuon ema nyaki kuongi ritri ka jomoko pok oriti ne daktari marwa erokamano mathoth ne team maduong' momiyo chenro ni obedo kaka en team maduong' mokalo moro kanyal luongo gite taduoko ni gero kamano mang'eny ani luonga ni Ruth Otieno uriti masane